Mawacho ni wakili ngene wakili aduka yudo ne ja UDA damu ngiso no support ker masani but gima duong achaka penjo mana ni to koth gowa kuwuok kanye IEBC ingene Kenya ka wasebedo kaka wan oganda mar luo waywak ne IEBC igni te waywak ne IEBC to ywak go en chakruok mar yiero commissioners mag IEBC. Koro sani kaka koro an a support e wach ni Kalonzo Musyoka mondo nikech en makuro dong kaka opposition. Baba nigi weche ge ma oko kucho to yie kube seche moko naneno ko support kirni pokaelewa kanyo maber but Kalonzo makuro dong machalo opposition ochalo but kichik to pod Raila opposition leader but ngama kuro wuoyo ka pingo sida mwayude en Kalonzo Musyoka. Wan bange mondo wayud ne wayud joma longo manyalo chung ne yiero iga mabiro no 2027 obed free and fair election. Koro kata obedo mane kot ndalo duto onge problem but gima duong ne wayudo joma biro chung ne yiero ma kiyombo timi koyombi timiyo ngamo yombo mano kech kawuono oganda luwi gi owil ne baba pile wadhi e ndara nikech IEBC emalando yiero. Mar ariyo chunya ta gombo ni mondo Ruto yie President Ruto yie giwinjre gi Raila gi Kalonzo gi ne mondo wayud IEBC nikech maduong sana en boundary. Kata kwa we wach mar by election boundary is very important nikech nitiere kuonde mowinjore bede no pogo kaka Ruiru 400,000 200,000 voters mowinjore bede no bedo to constituency madwane ka Nyasaye oyie to gibar nago mondo akaw kora kucho winjore bede ni koro be kama kora gike MCA ni koro adona bede MP e piny mar Okuyu kuro boundary is very important. Mwagombo ni mondo ka IEBC olosi mondo wayud boundary and by elections mwawacho nitiere wards mang'eny maonge gi jochung' maggi constituency moko maonge gi jochung' maggi moko jomoko no bed appointed e sirikal masani constituency odong' nono but aneno ni to magi mana gine ne nikech jo UDA gi gin gi paro moko ni samora ma IEBC obedo to ibiro timba election to kaka wan opposition wadhi yombogi koro nitiere luoro moro magin gono matin but waikore ne sa mora motime wan ready ni wadwa timba elections go mondo kaka wan Jubilee makoro dong kaka opposition wanyakwa kombe go te. Erokamano ahinya wacho mago paro mopogore mamedo mienjo kotenore kod onge mar IEBC nyaka sani tako ni kacha ndikno nyaka giko ma chenro maduogo mondo masom ote mapon nitiere kar kae nitiere wich bar mano kotenore kod wechegi mag SHA kata okumba manyien mano mar thieth in kaka MCA ma Kawa Sukari pod achaka kodi Kennedy Odhiambo ijatelo kendo uthoro